Kinde no chopa nyola no se yemi gilo kido. Nyako chia. Era gimbola ni se yudo nyudo ni kelo nyako. Nyako chia. Jologore. Nede lunga ni sandi nango. Nyako chia. Mimi giere kondo jalo sigo kachandi gimo. Nyako chia. Utemo kadhano wada tema kimedola. Nyako chia. Nyako chia. Ne kikilwar marach dipo ko wilgi elfade fine muketo waka. Mimi wachana ne. Hizi sarakasi tumeona mingi hii town. So acha afanye mpaka achoke. Kisimuru wetu mama amepitia mambo mengi. Wano sana no manganyi malo magnya ko chiagi. Ne timpio. Tuko kazi. Wasi. Adira wange pesa kabisa. Aya lao timuruka kudwaro. Madhe fanya hivi. Tafuta hizo vitu zenye tumekuitisha zenye zinahitajika na uanze na hiyo faini ya 3000 yenye tumekuitisha ndio ufungue hii biashara. To deadline ni wigi ariyo. Ki leo. Kai walungu. Wenjibi we kodgia wala. Nyako chia. Consequences. Nyar kurecha. Nyako chia hotel. Winja maber. Ki onge fine ma 3000 no. Maril fadek. Kai waloro for good. Aya wakoro loro nadi to kata lunch jipoko chamo ya chiemo gi wadhi tero kure. Ne. Kauni bed gininge nin kaka wuoda ne wachni koran mama ni. Mai kaka liti madie. Ne. Sheria nyakalu. Harakisha ufunge hii hoteli. Funga. Awatopo boss. Asante sana. Body. Siri. Karibu. Mtoki loro. Asante. Koroka. Omori. I like it. Topoki chopo kata Koro maaudu. Hodi. Bye. Man. Long side. Long time, my brother. Iro papa. Hey. My low emergency. Manu nyisi na biro kako da lot of urgency. Saguri tiri nade? Obongo ponga ko top player. Agone mairo kamano. Ankari. Machegni uru. Woto giwendo. Wadonj mama na Wadonjuru mana to kokoromo ge boy na masa mess for long ni. Watimuru nya intro mama young design. Production mana don kijana nini ka 24/7. Anyalo the off any time. Koro wangera mana gisani endi. An kom nyinga mangera go side. Inyalo lungani Azuka CCTV. Kia gwengwa. Michop Kisumo. Mi tund boreka. Aya oromo CCTV. Wase winji. Baby na wadonje watu nyama. Boy na. Quartore manare. Now this is the wonderful view of Kebera, aka Quebec. Wakwato nyaka o'clock. Eno quarter Latin academic dwarf. Quartore manare yawa. Quartore manare. This is next to impossible. This is like hanging myself alive. Kai no, my way akunga maika mora yue, but until I'm sober enough to kwea mulema. Otherwise, podwa kote.
Anguka naye. Live direct. Magisu Yomake Machanda. Why can't you let Enura relax in peace? What does Jarmeja want? Jarmeja, I don't have any money to give you. I'm sorry. If I am a child, me allow me pesa, taga tibudoge ofuku boka tiego. No. Me and money, we are two different animals. It's either money sleep inside and I sleep outside, or money sleep outside and I sleep inside. Yeah, baby girl, we cannot stay under one roof. I've already spelt it. In fact, I can block. Do a block. Block. Do we really care? No. Makoro. Karimuni. Asante. Bro. I'm sorry, I have to take a late flight. Oda John Meli. Ukashitanga maori, it is allowed. Yeah, I want to take this opportunity to acclimate you to what. Thank you so much. Amor, design manom. Antiko gini wase pango manoma, lakini gwenyo liya gwenye, but finally nga sayo sabuni yote more. Chunyana gomboni walbun kata bana padri moro, kata jo kanisa moro. Pijana mateni. Yes, amawa. Nyasaye nong'eyo kapok ochweyowa. Matiende ni nong'eyo ni obiro biro. To kendo ng'eyo gimokelo each and every one of you. Nyaka in. We are just in the same page. Karamano, tondio matini can be allowed. Wapakija wakadu. Vijana matini. Gimiti yoko dono itieti goma board kabisa. Sawa. I will still have this as a family meeting. And Okina part of it. Can you please excuse us? Bro, where? He's a good boy. And actually I like him. You will follow him Koketan. We'll call you for city committee. Con. Oh, the other year. Kikende iritu wako kanyo. Anya katagomba kabira chika matini. Odi. Chapu. Koni. Iritu wako kanyo. Wangi model, because you just have poor taste. Did you think you'd be comfortable, yawa? Ma window. No kanuluro koni adiera. She has poor taste. Period. That's rude. Wanjibi. Wanjibi to kitim pio yawa. Jogi umeko to wakoro wa uso kagima joma uso drag de yawa. Lori. Mama kata gitima ngo. Nyaka make sure ni uso chiemo gite. Abiro. Sawa. Ang'o madhimbe nyako chia. To unadi kae? Apenji dabed maber na dikaso bang' kana biro ka chief kanyo. Be nyal paro kaka nung'ado bucha ng'ato. Ineno, winj maber. Ineno chieng' manu biro ka chief. Table no kuongo ni oduo ni pi seriously. Emomiyo gigo notimre to. Ang'o madhi mbele muloro manotelni. Werigo, kendo ni jo council emo biro ka. Jo council ramo kel nyaka kao certificate. Kodakeni gi karatase moko kod fine mar 3Ks. Mano process mang'eny ne ka in gi 2000 bia ka chief. Mago gik matinde waloso haraka. Kik chandi. Katifu no gik serikal gi ok miga ji nono. Sani aonge pesa yawa. Ok ochuno ni many sani. In manya 2000 kama. Kiseyudo. Taoro ami namba mibro ore mar chief. Adi. Anakelo ni akela barua. Kwanza jo county konena barua mar chief no. Ok gibidonjo ka. Mano gi kala gi oko. Kik chandi.
To anto madwa chiemo ni koro ana tip nang. Idwaro chama? Kuon gi ring'o. Aneno kapok uiko gimudoko na meeting. Wamiyo dakika moko matin. Upango. Samatiko eti morona. Okay. Yes. Good morning, sir. My office. Unajua vizuri sana what we need for this job. Angeyo jatelo. There is something about this lady. Onyalo tiyo maber. Angeyo tibenite. Ipani akiani ilmanyo ji mondo andiki mondo gimi percentage. I know you very well. Jatelo. Mano mana means of survival. Konya koni. NB kwa 50k mondo imiye tich. O kamano jatelo. Mano timore dichiel. No timore dichiel. Okchak nuore kendo. You know the descriptions of the job. We need tall, dark ladies. Nyakuno nyadundo seriously. Kwereni tichonge. Otem ching machielo. Jatelo. Konya. Nyakoni dwaro tijni. Uwe koda kokacha. Okuwinj maber. Othauri. I don't repeat myself. Jatelo. Kata mwacha maber ni erwa duka kirri uwuon. Get out! Mae. Otek? Mae nang'o? Aparo gimoro. Ne. Kiyie mondo o affecti. Ola kaka iwinjo ni aen ndege for long ni gimiluongo ni jet lag. But kosebedo sa wabu wuya kode. Wanyalo dhi jikon wamany gimoro wa snack ka wariti. Kwani anyago uchuni na kiti gik moko important chini. Winji. Arusi tunayo. Kon jogo ni speak ni mane gwen kanyo koda uchni ko tegik fuel. Ane magulu wedhir wase kanyo. Anyuomo nyar ja pesa. Adech matin. Kata sani minjo wuyo koda no mano mana watchman mar jatelo no. Nyuomo nyar ja pesa boy na. Nyithindo moko mayuake gwen kanyo ni gionge tich mana dhonam go gin gi tich koro. Gini magidhi sembo dhok. Step achiel alofu. Koro gilemne korgi nyako bedo mabor. Miyi gimoro manade. Alosi ni arusa chaka miyi gimoro. Iwalo manade ni. Bane adech matin. Ne jamana. Dosi na okohero na mama kusimu ichuny meting. Okohero kabisa. Ne we akwali sirin jamana. Bia koni gimoro dakika achiel. Sawa. Nyakochia. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Jumani e rogo mar nyithindo. Wan gi gik moko mabiro moro nyithindo duto. Mapera yes. Chakre talanta. Tedo. Shairi. Nyaka miel kod thumbe mamit.
Kik rogo mar nyithindo bai, ngeso chakre saa 3 okinyi, mana e Ramogi TV. Nyakochia. Nyakochia. Kawuono diromo denda gi kuon no. Itimo kaka itimo ga pile do. Kuono romo denda. Saviete miremago. Kuono. Any cancel? 150. Erokamano. Erokamano ahinya. Ining'ena pimi, taneni maber. Inyalo tiyo gi chief maber kabisa. Koro namba. Wosa. To enure to inade? In monego penja penji ni truth nade. Ne timura te waza mbele gi mutimo ana my sister. Sister? Can we meet in the house? Jaodi ang'o marach go? Dong ing'e enure, dong ing'e ga no onge timetable mar mer. Okay, sawa. Dong ing'e kaka itimo. Ani. In kiseoro pesa dong namba in go. Kiseoro? Orna confirmation. Adhi bire dhodi ka. Adhi kelo ni barua tiyo maber, onge ng'at mabochandi kae. Dong erokamano. Erokamano. Sawa. Erokamano ahinya. Sawa. Koro ineno ma ne an kadhi donjo e baby class. Kasto wuod nera embe tinde en oko. Ma babau ka nodhi donjo e campus. Bineno kaka nohero pidho yie wiye. To noweyo nang'o? Donge change mineno ni. Alafu babau koro dak gi wazungu momedo change kabisa. Kasto koro an kadonjo e class 1. Bende manogoya picha ni chiemo. Basi. Kura tayari. Tiko ni idoro pesa di. Nikech ang'eni mane gimokeli kama. Anu kadua pesa. In fact, I am a working lady. Adwa mana romo kodi. Amor kuom romo kodi. Welcome to the family, Sylvia. Ibo medo romo gi family members moko kaka ndalo medo soda. Erokamano. Iwacho ni gidendi ni ng'a? Kosa luonga ni Adundo. Iluonga ni Sylvia. Kata Bronze Magere ni gi nying ariyo. Filomeno oyudo ng'ama lando ka en e family. Asepenjore ga one of us. Cut the crap, bro. Yeah, wait till Kodanade one giwendo. At least make her feel comfortable. Makori biro irani. What's your plan, Gija Kongo Modak Gimamucha? Nikita will not allow him to drink my money through you. Brother, nyathini wachoni maber ni pesa ni mokele ka. Ang'o mokiwinji? Then why is she here? Tell me. Why is she here? Excuse me, Auntie. Kori winjo. Awinji maler. Jatelo kohero koko. Kohero koko mana teni mukwana ni hodi odiesa ngama aor. Aoro ni airtime kama no dhioko kachi wuogi jogwase koni gini harusi tunayo. Okero jatenda ni osaeri bekare. Otamre era nango tajmo manyare. Nyare mane bwana. Waya biro godo kane. Manya dundo to lando ni. Mano nyare jatelo ni. Mano to nyare mna. Wa. Igo girungu misiro nyaka gira gwar. Apenji. Jatelo ero manyalo surprise ko biro ka gi jogwase wa gift present design cha. Ini medo surprise jatelo. Jatero apano wero ngolo. Wero ngolo. Ngolo wero mali. Asetieke. Suba jiwerte. Chienga rusa no. Pasta jathum, jokatering jothum. Suba chiel. Nyar dosi ni sero nango bwana. Ukikuwa na siri no ambendi. Jo suba nigi mistari. Mr. Fix It. Kwani suba ni gango bwana? Mr. CEO. Ambe adare suba. Dar gono. Akadhi kuchochoto kata face na lokore. Nyiri ranga to era. Ayie kodi bwana. Ng'ani okohera kata matin. I thought he was going to be happy to see me after a very long time. Ni wadhi malo pesani.
Kawuoro gima nokela kae. It's a very wicked man. Apenji, brother. Are you okay? Kosi mer. I'm fine. Let me handle my business my way. Owinjre. Gimoro kona ni we go for DNA. Gimoro be kona ni it's a waste of money. Kata jo DNA go dhi nyiera. Did I miss anything? Oh. Now you're assuming me. Just like your mother. What a coincidence. Anyway, let me make it very easy for you. Quote any amount that you want. And I'll give it to you. And you leave my family. Brother, nyathini senyisi maber ni ok pesa ni mokele ka. Karango mokiwinji. Is that how you treat your long lost daughter? Enango mane mama otimo ni marach momio itrita kamae. Why are you like this? Ono you akmadoro pesa. Aseneno gi mang'eny. I know one when I see them. Udwa kelo na kodhi marach e dala. Nyathini ok dwar kata pesa ni wonse kilinge matini winji gima nyathini wachoni. Ma nyathini wuoyo kodi malit igara ni. Philomena maja kuo. Yawanyi. This is not the first time that I'm seeing her. I just can't figure it out. Ne waromo kodi office kana biro manyo tich. And you told me to my face. Ni okanya yudo tijno nikech I am too short for that job. Huh? Why are you like this? Really? To protect Mwanduna. Masetiyo matek kaloso over the years from parasites like you. Erokamano, auntie. Thank you, sir. And for your information, not everyone who gets close to you wants your money. Some of us just want to know our roots. Manokoro iyo wang nikech atuo ni Mwanduna. Go out there and work. Onge gima biro mayot. Wanjibi. Mama. Nakochia. Walse. Wogo koma bege. Madhi yawa. Dongi ni ter mago. Kiduogo tido kako rasetoko nimbo odas mokogo. Madhi gino kiwewe ami connection mondo wawe thagre kaka wathagre ni. Yawaja usbandasa dasa nitokoro golo connection gure. Mama. Mama almina nyisa musuja ka governor. Kata jatelo malo kakani biro. Ai, none ko benya dhi mose. En mani homa more mano makamati. Wajibi. Wangeni mano MCA makoro konyi. Debe ni onge MCA ma monde. Kamae. Hey, wajibi ya mora. Memora gi leki gigi. Ingeni lek moro maleku. Aleku ni kiful gi kifungu. Mano dongine no sekenno kiful gi kifungu gi jo country. Kine kanya se oheri. Onyisi gik moko kapok otimre. Teri. Madhi wadhi. Apak moko go. Apak sani. Odi osiepa. Buena. Na ini kita gimbaka kae mawuyo wilo kakelo ni gimoro maketi bilia. Never mind. Odi eza sani ngati sagodi agiko kabel. In fact mane mumi ugiga na the new design no. Odi sagodi mane bana no ari karango. Koso kidwa dhi jaurika kaoche kocha. Adier. To antiko kwani usetieko?
Ne, we penja penjo mang'eny chung mondo wadhi kosa weka. Ten lweny mane do giweya kwani but nyaki kona kaka iweya kaka oche kosi iweya kaka ng'ama nokopo kosi iweya kaka ng'ama ose what the ne what biro timo gimoto no